Awinjo osiep na Ken kako loso. To adwa ni mondo ang'is Ken ni gini is a national disaster. Kata mana jatend Raila Amolo Odinga nosewacho ni mondo government declare gini a national disaster. For Ken wacho mana wach mar Luo Nyanza, to wang'eyo ni Nairobi bende floods hinyo, Tana River, piny Ukambani, kuro ukiep kora nyalo penjo ni kucho bende nitiere county government. Kik wakau gini wa narrow down ni mana Luo Nyanza kende. En owacho maber ni korgi ne Omolo okelo kiatinga ni kop Omolo jakorgi. Owacho ni Kabonyo Kanyagwal notere tinga gi Omolo ni kop nyamin Omolo tedo kuro. Koro ing'eni wang'iye mopogore. Omolo NPS mar sirikal onego miwa gima Omolo timo kaka ja sirikal ne ja Kenya mora mora. Wang'iyo bende ni wang'iyo ni to Vision 2030 no envisage ang'o e beche mag flat gimane kako onego wang'i gigi. Machielo en nitie duplication of duties ka ema kelo problem. Iwinjo ka nitiere national disaster management, nitie care harvesting, gina national government. Wan bende wantiere kaka county kendo we are duty bound mondo wa team duties magwa tuneno ni flats okotimre. To pesa monego mi wa mar flat no onge county. King'iyo the ceiling mar each and every county ena mano kata 2020 ena the same. Sani koro wan gi floods, pesa manomiwa manoko okete mar floods emidwa ni mondo watigo wadhi gole kanye. Ang'o ma mondo gigolo pesa magikete national government under disaster gi trickle down mondo gikele e county government. Tibiro neno kwa timo gimonego watim. Wang'eyo gimonego watim, but we don't have the money. Money ni okete kocha to water bendo devolve. Tiwinjo pod nitiere pesa e national government. Gidwa ni mondo giring gibika gi pesa gigo. To sama jamonego respond mokwongo to en county government maonge gi pesa, maok gimiyo pesa. Kanye kama nitiere shida, wawe ubedo jowuoro, wabe achura diera ka government na ka county government no bedo devolve nyaka gi functions ge to gi budget ne to gi pesa ne. Ero kama na inya makoro seyo dhine sirikal mamalo ok sirikande mag county mago mag gwenge. And squarely on the national government. Kada sani ka penji ni mondo giwachane ni to county government magidwa ni mondo otim gik magitimo pesa matin no wasatimo mwanyalo. To dwaro pesa mang'eny. Gingiswa ni pesa di magimiyo county government mondo o handle godo floods mantiere. En gima nyaka wa blame mana sirikal for poor planning as well. To ni kop ging'e ni gini